Jagoro mongirore migao mar somo BELIO Kipsang koni jopuonjre mag skundi e wuoyi ma Kapsabet manyicha oyudo hinyruok e masira mar apaya dhi nyime kod yudo thieth. Ang'wen kuom jopuonjregi ne otimnegi bero kama moko to osechako dok pacho achiel kachiel. Masirani mano oting'o ji 63 noweyo ji 2 kowito ngimagi. Achiel japuonjre tachiel en japuonj. I would want to confirm that most of the students have been discharged. 4 of the students were taken to theatre. I visited them in hospital on Sunday and they were stable. This morning, later in the day, I will be engaging with the leadership of the school so that we can appreciate how it is going on. That Sunday, I also engaged with the CEO of the hospital, the Moi teaching, and the kids were getting very good attention.